weche mag yol gi dholuo kora holo gi dholuo to atude nyoro nyocha nyocha an Ghana king'iyo piny mar Kenya sani wan mbele ahinya e weche mag computer e weche mag digital kendo Kenya nitiere kiwango mar South Africa to kod Egypt kata Nigeria bende wakalo. Ghana to koro kaka nowe chien to koro bor. Actually neno nonro moro kai kawacho ni piny Kenya ni malo kabisa e yore mag tiyo kod mbui. Mano to mnata diera. And I was shocked ni wakalo nyaka Nigeria. No, Nigeria ni bangwa. Bangwa machiegni, bangwa mabor. Mano nyisi ni piny Kenya wasedhi mbele ahinya. Kendo anamor nikech ma en injili masayalo kuom higni 31 wach computer ka. Sani an ja higni 51. Manyiso ni achake kan ja higni 20. Koro gimoro madia ng'ato wachna e yor computer ka sani atimo nonro moro. Dong neno kana nyisi wach artificial intelligence. Yes. Mano already en technology mwaseng'eyo mabende nyicha nase launche odhi mbele. Koro sani anatimo research e gimiluongo ni quantum computing. Manyiso ni teko mar computer ma jadi mathoth mokalo computer mon godo sani. Manyalo kao wachni no to winyo e dakika e seconds mathin ahinya mapiyo kabisa matere mabor. Mano miluongo ni quantum computing. Mano sani research makoro watimo wadhi godo mbele. Mano nyisi ni Kenya paro mar Kenya mar computer ni malo kabisa. King'iyo kata mana sirikal ma Kenya aduoko penjo nicha. Chake gi kata aduoko malo kata chaka koro ayue mondo mi atieke. King'iyo sani piny mar Kenya onge piny mora e Africa ka maloyo piny Kenya kopogore gi South Africa. Manyalo wacho ni sirikal osekelo weche mag services e platform mar digital platform, a platform mar computer kata eyo mar computer. Masani okochuno ni nyaka ya aero ibi Nairobi e koro ka itim gik mane idwani mondo itim e yore mag thieth, e yore mag lands, e yore mag education. Okochuno ni nyaka ya e gweng'o ma Mauta e Mfangano chula Mfangano kucho ibi Nairobi e koro kitim. Manyiso ni nyalo time gi kuma intiere no e yor digital. Koro wan mbele kabisa nyocha winjo ka sirikal lando ni gisekao weche 30,000 kata negiwacho 25,000 magiseketo e yor computer. Mano miyo kanyocha moko jomoko temo penja ni to dong koro sirikal mano jomoko bende jomoko nyalo bedo ni nitiere e sirikal ni dongo sirikal owinjo lor weche mag mbui. Kech kidhi Uganda yudo ka nitiere weche moko mag mbui machalo kaka X molor. Kidhi Nigeria dong ing'e ni Facebook kata ginene Twitter onge Nigeria giloro. Kidhi Tanzania weche mag Twitter giloro. To wan ing'e ni Kenya ka e gima nanyiso jotelo moko ni Kenya ka okwanyal loro wach computer kata wach mbui kata obed X kata obed ang'o nikech ne wasedhi mbele ahinya mwakao wechewa kata wakao services mag sirikal wakete mbui. Koro okwanyal kendo dok ni kendo koro wachakwa loro mano. Manyiso ni en duoko wachien. Emomiyo anamor ni sirikal ma Kenya kata bed ni nitiere jonjore kata mana nyithindo matiyo gi mbui e yo marach. To mano ok nyal kalo ber mar tiyo gi computer. Koro chuno ni training mar